Amerika. Kidhi e pinje maoko, onge gima ji timo moloyo temo kawo gigeno, kata ne jasiasa kok itimo to nyalo hinyi, moloyo chulo ushuru. Joka chulo ushuru to almost 100%. Dhoga no moko ni bas manya wuothogo, ni onge conductor, nigi driver. Ni nene ng'ama ong'e ni kidonje bas, tikawo kadi ni tikete machine, to ng'adi tibedo piny. Apani prof nyalo agree Gima. En ratiro moro mamako dhogi kidhi loka. Kake ji nigi ratiro. To jogo golo ushuru to 100%. To sirikal duoko lwetgi. Ni ka accident otimore ma robot, traffic light ogore piny, en gima bedo replace immediately. Kech pesa nitie. En gima bedo replace immediately. But ushuru ibiro chulo mar guok. Guogi ma en go nyaka chulo ushuru. Ushuru ibiro chulo mar parking. Mondo yud parking nyaka chulo ushuru. Ushuru ibiro chulo mar gas. Ibiro chule te. But ushuru ni kise chule, to sirikal duoko nigo. Koro mana kaka prof wacho, gima hinyowa ka maduong' goruok ne mokwongo en mibadhi. Mar ariyo, bwa yie chulo ushuru. Ne kwa chulo ushuru, to sirikal dhi miyowa kata social benefits wadhi yudo. Kidhi South Africa yudo social benefit mar single mothers. Ka en nyako monyuol, to sirikal miyi gimoro kapod sustain yourself. Samanya biro ni na idho ndege almost 14 Italians. Ma sirikal tero nyithindo gi kaka gi e university. Ikelo gi e UN ka. Bingene kata Sekafa mabiro Kenya, Italians will be there around 50. Mabiro tiyo Sekafa, madhi bedo ka. Mpira madhi bedo ka. To joma chulo gi ogin joma mpira ka. Sirikal ema chulo gi. Mon nyithindo gi obed gi experience moro mipenjo cha. Mon nyithindo gi obed gi experience moro midwaro cha. Mokwongo. To gima sirikal chulo gi go gi magi en ushuru ma sirikal timo nade? Ochoko.